Ne jopiny, ne jopiny, ne jopiny. Ang'eyo mawuoyo iluongo ni MC Ozum Kapita supplier mar nyithindo manyiri. Gikunyo bugo takelo pol mar sitima tarwake to gigo ni pole kojali ya kitanda. Anyway, matimo dongo swag. Mineno ni matimo dongo swag. Waikore odiochieng' ma kawuono, waikore maler kabisa. Wadwa romo ne Joramogi Road Show, warom ne giuru gi kanye? Warom ne giuru gi kanye? Rodi. Waromo gi Rodi. Bas Joramogi, waromo nu gi Rodi gi madembe maleyo gi. Apani madembe gi kuneno gi gin madembe maleyo kata ni auso gi kata ni ato gileyo da. Wadwa romo nu Rodi to wakelo gi nyaka Sori. Kwasekelo gi Sori to wagoyo matin, kwasegoyo to ing'e ni jo Radio Ramogi be biro ka gi road show gi ma giwacho ni mondo ji ong'ad go kura nikech kura no ema kopo ni ing'adi ni kura no king'ado to dwe mar aboro koro ing'eyo ng'ama iyiero gavana mari, MP mari, kansila mari, DO mari, o chief omera ni kata kata koro mari kaso wawuok to wadhi Migori tok Migori tarik 20 gi eh. Gonegi gi nyundo. Koro nyapita goye gi malo. Luore mbele. Koro kapile gi nyundo. Goye kama. Wajiwa chimba lobi sori karu. Kuti ir godongo swag. Wadwa dhi miele ma yako ya. Odongo waikore wadwa dhi miele odongo swag. Amasa. Madam to mara. Amasa. Amasa. Nyaragweng' taero nikech onge asara.